Okay, sorry. Nikech jo Kenya ema chal ni nengo gik moko chando. Osiepena gi ok awinjo ka nengo gik moko chando gi. Clearly from their speech gimora mora ma iluongo ni nengo mar gik moidho ok chandgi. Koro mae momiyo wayiere ni ginok gine maana kata the importance mar ng'anyo nikech they can afford things. Koro wan jok mok nyal afford gik moko. Wan gi all the reason mar wuok e ndara wacho ni bech mogo ohingowa, bech sukari ohingowa, bech gik moko ohingowa. Askon ka wuoto wacho ni okone ka pogruok ni nitie malich. To an kama beteni, Samuru ne wuok e telo, nachiwo 1,000 timia 63 units mar sitima. To kawuono nyaka ne William Ruto donji, ose promise diriyo machiel to chung ke ICC kata ka jopiny nenete. Muluongo chirchir mbele gi yawuoy mokariyo ndi gi ng'ama moko ni jogi ose crack the code. Sani koro power ok chak medi kendo. Bang' mano ose med power diriyo. E finance bill mwadhiene makoro implementation ne dwa chakore sani ni dhi medo power kendo notice osechiw. Ma president Mariambu kotit. Omiyo an kawuok kuom jopiny waseneno ni wuondowa nyaka wawuog oko mwang'any power osemed diri to power kosemedi sami penjo jo Kenya Kwanza te ni to ang'o momiyo nengo gik moko koro ohingowa kama to ging'isi ni adhi pidh bando. Koro idhier nono ni kwa pidho bando to wadhi yudo power machipe bando. Kwa pidho bando to bech mo dhi bedo machip nikech pod wadhi mana gi bando to bando ni nyaka rege machine ok wanyal muodo manya forever. Nyaka pod dhi reg bando ni machine to machine bech mo ni malo. Transporting gigi te ko nengo ae puodho kadhi kumora mora nyaka chieng production gi gin bech mo mamalo. Kaka Askon dwa convince aka wuono ni kapidho bando to dhi miya mo machip ema pod aketo wang'arito. Kaka gidwa convince ani kapidho bando to seche magi kaso wan wadwa pidh bando ni jomoko to mer kumoro ni mage jo pidh bando jomo mer to iwacho ni pidho bando ni jopiny joluo ma gin gi ng'anya to jomodong to pidho bando to ng'ato taneno koting'o sirikal ngima odhi e piny moro ni ji mer koni maonge gima timore. Koro akia ni guno tipidhe bando sadi gi jomo mer omera we uwuondowa mogik amina wuondruok moro kisiasa inyiso unia ni joluo ema ng'anyo jomodong. Mogik president owuoye wach moro kacha ka whole president nyalo nyiso jopiny ni ok onego bed ni inego ji kamano ji ok onego lose their life. Sharon Magi masewacho before kate media houses moko to kabi luor wache kendo. Sasa moseneg ng'ato mosekaw ngimane ok onego that conversation otud gi ng'anyo nikech ng'anyo katibu yie kaka ng'anyo ema ji nyalo go e mbaka. To kopo ni kawuono ng'ata mokoso ni nego Askon then onego bed ni ji osethote nikech asekoso ne ji mang'eny isekoso ne ji mang'eny. To ere kaka iwacho ni ng'anyo emomiyo ji tho. Sani ne ji ong'anyo Kisii marom nade ang'o manok oketh Kisii tang'o miyo Migori ema ne ji othoe ema no onege Kisii bende ji nothoe nikech Kisii ji adek notho kiriwo Migori gi Kisumu ji adek kwan ji auchiel. To ji oseng'anyo marom nade Kericho to mwandu oseketh marom nade e chai ji adimo osetho Kericho. We utugo gi wiwa ka uneko tune kaneka ni un jonek kitwen nek lakini kikuriwri gi joma nego joluo ne uwacho ni nikech ng'anyo Kiwacho Kericho dibede ywaruok mag chai ywaruok go osekethe mwandu marom nade tang'o momiyo pok oneg ng'ato kata chiel gi lisasi. Salma dang nyisa gimomiyo mwandu ma Kericho is not important, mwandu ma Kaluo ema important monengo nege ji. That is one thing I would want to ask. Na mogik ka kote masani jogi gino kinde ano kanokil to ka koro an mokanokil ema ng'e ni onge death sentence nyaka katiba ma 2010 ne kel death sentence no gol. Nyiso ni koponi nitiere National Police Service Act moyiene police disarmi ok negi oyiene police disarmi ang'o momiyo nyiso police no disarmi nikech katiba recognize ni police nigi training ma civilian ongego. Nyiso ni ka ngima ng'ato ni e danger ka keto ngima ng'ato e danger e kinde ng'anyo kata ka ngima police no akete danger e kinde ng'anyo to yiene police disarm nyiso ni police nyalo go bada
ma silaha mana tingo lwar piny kata karingo nyalo go tienda magora piti kawa itera hospital kae to bang'e itera e doho tiketa gi charges to mar police ma Kenya ni police oyiene ng'inyi kata iluongo ni rubber bullets manyalo disarmi mapiyo to police mawuok gi live bullet mago ji kae to kwaduoge studio to wachako niya ng'anyo no ne kia otimore wadwa justify ni nek is better to e court to ok nyal mi kata death sentence kata yud ka negi sani koro wang'ine kaka ng'anyo conversation modwa dhigo erokamano ahinya antiere ka go kinde ariyo antiere ka gi Salma antiere gi Ascona Kamine magin erokamano ahinya koro wang'ine kaka ng'anyo nego bed ni itayo nyaka sani wakane yio matinya koro mjwang chiegni na adona puonje Odede wach mara chiel matin waduogo wantiere gi bills manego bed ni wachulo nyakoro mga joma ko yio matin